Oyaore janeno mar Lolwe Tv kendo machiegni e nonro mar Oboke kawuono chieng' tich adek tarik 16 dwe mar 9 higa mar 2020. Makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thoro mar wach oboke mar The Standard en ni Uhuru and Raila's 50 billion carrot. Uhuru and Raila's 50 billion carrot. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoro miyo senators omenda maromo bilion 50 ma ne giwacho ni gidhi miyo senators mapacho kae mondo okonygo devolution e hik omuom mar 2020-2021 kaka achiel kuom chenro mar sero kendo kwayo senators mondo kadh formula mar pogo counties omenda mapacho kae. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoro singo ni gidhi medo counties mapacho kae omenda maromo bilion 50 e hik omuom mar 2020 kod 2021 kaka achiel kuom chenro mar bero devolution mapacho kae kaachiel kod kwayo senators mondo kadh formula mar pogo counties mapacho kae omenda. Mano otimore bang' romo mane obedo e kind senators kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta e kar jot mar piny owacho mar State House odiochieng' manyoro. Kendo romo makamano, Raila Odinga kaachiel kod ker Uhuru ne osingo ni gidhi medo counties mapacho kae omenda maromo bilion 50 e hik omuom manyien, mano hik omuom mar 2020, hik omuom mar 2021 kendo kwayogi mondo ka gidok e od bura mar Senate gikadh formula mar pogo counties mapacho kae omenda. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ne osingo ni gidhi medo counties mapacho kae omenda maromo bilion 50 e hik omuom mar 2020-2021 kaka achiel kuom chenro mar kwayo senators mondo kadh formula mar pogo counties mapacho kae omenda. Oboke mar ariyo loso ewi achiedh nadi mokwako gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko e kinde ma piny owacho mamalo ne ochuogo duol mar Nairobi Metropolitan Service kendo kawo migepe 4 madito mag piny owacho mag counties ma Nairobi kaachiel kod weche mag mibadhi maluore e kindegi. Magi achiel kuom mibadhi momako gavana Sonko e kindeni kendo duoko teko mag piny moloyo e bomani kata e county ni ma Nairobi. Oboke mar adek, jadolo mar od lamo mar Anglican ma gwenge ma Archdiocese ma Butere mano Bishop Timothy Wambunya nyoro ogwe tao bang' yudo lemo moro madito kowuok e piny mar Ingereza kendo ne ogwe tao kaka jadolo mar Anglican e Archdiocese ma Butere kendo odhi nyaka e piny mar Ingereza kama odhi bedo jadolo e pinyno mar Ingereza. Mano oboke mar adek. Oboke mar ang'wen, ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyoro singo ni gidhi medo counties mapacho kae omenda maromo bilion 50 e hik omuom mar 2020-2021 kaka achiel kuom chenro mar sero kendo kwayo senators mapacho kae mondo oyie okadh formula mar pogo counties mapacho kae omenda. Gino ma moko kuom senators mane osebedo ka pingo formula mar pogo counties omenda kitiyo kod thoth mar oganda e pacho kae no kwedo mokalo, kata kamano moko kuomgi nyoro rwako kod mor paro makamano. Mano oboke mar ang'wen. Oboke mar auchiel, governors mapacho kae dwaro ni mondo gitim romo kod duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae mano EACC e ng'iyo weche mawachore ni governors maromo 17 mapacho kae itudo kod weche mag mibadhi mopogore opogore. Mano en kwayo mane oor kod duol mochung'ne governors mapacho kae mano Council of Governors kama nyogi kwayo duol mar EAC mondo rom kodgi ewi weche mag mibadhi miwacho ni thoth governors mapacho kae itudo kod weche mag mibadhi kendo gino manyalo dhi chocho weche mag dongruok e counties magwa mapacho kae. Oboke mar abiriyo,
Jatend duond od bura mar KANU e pacho kae Gideon Moi ne okwayo jotelo mawuok e gwenge mag Masai mondo oti kanyakla kaka achiel kuom chenro mar chwalo dongruok ne oganda mawuok e gwengego. Gideon Moi nowacho magi e kinde mane ochopo nyasi mar ng'iyo kido kod timbe oganda jo Masai e gwenge mag Masaini i kaunti ma Kajiado odiochieng' manyoro. Oboke mar 8, piny owacho kokadhe migawo mar somo notimo lokruok ne jotend ute tiegruok mag TVET mopogore opogore ma pacho kae. Lokruok ma kamago notim kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae Ngire George Magoha. Oboke mar 10 losewi kaka jotelo madito e duol mar KPA mano Kenya Ports Authority ne oyudo tenders e yo no ma ok kare e wi mibadhi mitudo kod duol mar KPA maromo omenda $215 million. Mano ni oboke mar 10. Oboke mar 12, piny owacho ne owacho ni thuolo mane gimiyo jodak mawuok e pinje maoko matiyo e pacho kae mar dweche 6 ka work permit margi oserumo. Ne owacho ni thuolo makamano rumo kendo ka japiny moro amora matiyo e piny Kenya to nyaka i-renew kendo ikaw oboke manyien mar work permit. Koponi work permit mari oserumo kata kinde mare oserumo to nyaka idhi kaw oboke manyien mar work permit e pacho kae. Mano oboke mar 12. Oboke mar 14, oboke mar 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mar 18 loso wi weche mag kedo kod achiedh nade ma ikelo kod tuo mar COVID-19 ma ichwalo kod nyadendi Mehinda Gates ma en japiny Amerika, kata kamano otiyo ne oganda modak kuonde mongohore e bomani maduong' ma Nairobi. Oboke mar 20 losewi weche mag pur mag majan e pacho kae, kami wacho ni jopur mag majan e pacho kae gikone to ne oyudo thuolo mar chwalo ng'ur margi e wi midhiero mosekwakogi e kinde mag tuo mar COVID-19 e pacho kae, kaachiel kod lokruok ma gidwaro mondo tim e duol mar duol mochung'ne jopur mag majan mag chai e pacho kae. Oboke mambalang' mar Hustle malose wi weche mag tije kaachiel kod rowere be ni oboke ni mar The Standard. Weche mowuok e pinje maoko kama lose wi campaigns madhi nyime e piny mar Amerika motelo ne yiero maduong' mar kom ker mar piny Amerika e kind Donald Trump mar Republican kaachiel kod Joe Biden mar Democrat. Weche mag ohala be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama lose wi chakruok mar English Premier League mane ochakore gi kodira mokalo kendo thoth clubs notimo maber to moloyo clubs mag Arsenal, Chelsea, Wolverhampton kaachiel kod Liverpool maduto ne oyudo loch e tuke magi mokwongo mag English Premier League season manyien. Weche mag tuke bende lose wi jatugo mar PSG mano Neymar Jr mane okwayo ng'uono kuom weche mane owacho kaachiel kod kano otimore kinde mane klab mar PSG olo gol 1-0 kod klab mar Olympic Marseille e tugo mar osiep. Odiochieng' manyoro bende Sports Dispute Tribunal ne omiyo Gor Mahia mor bang' yango ni ker mar FKF ma pacho kae Nick Mwendwa ne okotimo keth moro amora bang' dhialo Gor Mahia kaka joloch mar Kenya Premier League season mokalo. Mano e oboke ni mar The Standard. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni 50 billion cash deal charms senators. 50 billion cash deal charms senators.
Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ne osingo ni gidhi medo counties ma pacho kae omenda maromo bilion 50 e hik omwom mar higa 2020 higa 2021 kaka achiel kuom chenro mar sero kendo kwayo senators ma pacho kae mondo okadh formula mar pogo counties omenda ma pacho kae kitiyo kod thoth mar oganda kata one man one vote one shilling. Mano e thor mar wacho oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar ariyo losewi chandruok manyadendi moro ne osekadhe pacho kae kindegi mag COVID-19 kaka wacho ni osekadhe matek to moloyo lwenj e kind chwech e kindegi ma oganda dhi nyime kod kedo gi tuo mar COVID-19. Ito oboke mar adek losewi jadolo moro mar din jokopere e gwenge mag Kisii mosebedo ka kedo kod wach mar nyuo andiwo kata kal e gwengego mag Kisii kendo ne owacho ni obiro dhi nyime kod kedo kod wach mar nyuo andiwo e gwengego mag Kisii. Mano jadolo Father Lawrence Nyanga mar jokopere matiyo e gwenge mag Kisii. Ito oboke mar ang'wen loso mana ewi chenro manye Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga olando mar medo counties ma pacho kae omenda maromo bilion 50 e hik omwom manyien bang' timo romo odiochieng' manyore e kar jot mar ker mano State House kod jotelo mag senators ma pacho kae. Ito oboke mar abich duol mochung' ne governors ma pacho kae mano COG Council of Governors ne owacho ni kopono ni piny owacho kata senators okokadho formula mar pogo counties omenda to ginyalo chungo chenro duto mag dongruok e counties ma pacho kae. Ma en ler mano ogol kod jakom mar Council of Governors mano Governor Wycliffe Ambassa Oparanya odiochieng' manyoro. Ito oboke mar auchiel loso mana ewi yuarok kaachiel kod mibadhi mokwako duol mar KEMSA ewi gik thieth mane ginyiewo e pacho kae, gik thieth mane ginyiewo e nengo mamalo kata kamano onge piny owacho mar counties mosechako tiyo kod gik thieth makamano. Ito oboke mar abiriyo counties mag Mombasa kaachiel kod Turkana ema otelo e kind oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Mano ler mano lando odiochieng' manyoro kod migao mar thieth mabiro bang' ka migao mar thieth ne olando ni kuom cases manyien mag COVID-19 mane gilando odiochieng' manyoro counties mag Mombasa kaachiel kod Turkana ema ne en kod oganda mathoth mogamo tuo mar COVID-19 e pacho kae, gino ma osemedo luoro mokalo ne jolony e migao mar weche mag thieth. Ito oboke mar aboro losewi jodak maok e gwenge mag Uhuru kwa Owino slum mana e county ma Mombasa ma doho ne ong'ado ni mondo omi omenda maromo bilion 13 kalure kod hinyruok mane giyudo e kinde mane feri okelo negi chandruok e gwengego mag Mombasa. Ito oboke mar 10 pod loso mana ewi migawi weche mag thieth kamiwacho ni piny owacho mag counties mathoth mawuok e gwenge mag hoho mar okak ne onyiewo gik thieth ma nengogi oniang' kata kamano pok gichako tiyo kodgi kata e kindegi ma koro tuo mar COVID-19 chako dok piny. Mano ni ito oboke mar 11 counties mawuok e koko mar e gwenge mag hoho mar okak ne onyiewo gik thieth ma nengogi oniang' mokalo kata kamano ok gitiyo kodgi e kindegi mag kedo tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 12 ji 8 ne ong'ielo rengo e kinde mane lweny omuoch e kind kweth ariyo masiro jotelo ariyo mag od lamo mar Lejo Maria e gwengego mag Migori odiochieng' mar tich ariyo kata odiochieng' mar wuok tich kamiwacho ni dhano 8 ne ong'ielo rengo e kinde mane kweth ariyogo ne ochako gore e gwenge mag Migori e laro telo mar din mar Lejo Maria e pacho kae. Jondiko kaachiel kod josomo nie ito oboke ni mar Daily Nation kaachiel kod weche mag ohala. Weche moko e counties be nie oboke ni mar Daily Nation.
Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto ni kod chenro mar chocho ajenda mar ker Uhuru Kenyatta e pacho kae. Iwacho ni jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto chano dhi e doho mar chungo campaigns mag report mar BBI. Jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto chano dhi e doho kendo chungo campaigns mag report mar BBI e pacho kae kaachiel kod chenro mag dongruok mar ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar ariyo loso mana e wi chenro mar medo counties ma pacho kae omenda maromo bilion 50. Ito oboke mar ang'wen, jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto chano dhi e doho kendo chungo chenro mar goyo campaign na report mar BBI e pacho kae. Ito oboke mar auchiel, jotend ute lamo mopogore opogore ma pacho kae dwaro keto kwe e kind jalup ker William Ruto kaachiel kod ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar aboro, senators ma pacho kae dwaro ni otim lokruok kendo otim nonro malong'o e wi kaka piny owacho notiyo kod pes kata omenda mag kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Senators ma pacho kae dwaro ni otim nonro malong'o e wi kaka piny owacho ne otiyo kod omenda mar kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar apar, jolony e migawo mar somo e pacho kae wacho ni skunde ma pacho kae ok oikore mar chako weche mag somo e dwe manyien, kata doko ni piny owacho ne olando ni joklas 8 kaachiel kod joklas 12 dhi chako somo e dwe manyien. Jolony e migawo mar somo wacho ni ute somo ma pacho kae kaachiel kod skunde mag piny owacho ok oikore mag chako somo e dwe manyien. Ito oboke mar 14 gin pajondiko kaachiel kod pajo somo koting'o nyaka weche mag ohala. Itok oboke mar The Star, jong'wech ma pacho kae nyorwako kod mor lendo ni jang'wech marahuma mar piny Ingereza mano Mo Farah ok dhi chopo e ng'wech mag Tokyo Olympics ma higa manyien. Maen mor mane jong'wech ma pacho kae obedogo kaluwore ni Mo Farah osebedo ka miyogi kinde matek e ng'wech mopogore opogore e piny mangima. Odiochieng' manyoro Mo Farah ne olando ni ok odhi chopo e ng'wech mag Tokyo Olympics ma higa manyien. Jahera mar Lolwe TV ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche oboke magwa ma kawuono. Ibed gi odiochieng' maber. Nyinga Chris Owino.